Nyakoromoga John kamora mora mintiere wadonjo e kidieny machielo, kidieny mar nonro mar Gaset. Mana kaka pilo kiny makawuono wanono gazede ariyo. Mano Daily Nation kanyakla gi The Standard. Joyce Duor nosewacho ni Cleophas wadhi nono godo Gaset kiny makawuono. Kata kamano en mwan kode ka. Joyce Duor machiegni. Ari kendo ni good morning. Good morning ahinya. Wachoni chiwo maber wani Cleophas ema no Gaset kara Cleophas ogwenyowa kata kamano timore kaka manyakoromoga jang'wan ka mar mondo mi walidh ni Gaset mar mondo mi siso Gaset ma ono mori ka wasetieko nonro mar Gaset idhi to idhi nyiewo kaka kamano okiny mana kaka wuono mana kaka seng'isi ni wantiere gi gazede ariyo. Fund wach mabende aneno ka Joyce Duor aneno mana ka gin mana weche mag siasa. Daily Nation kanyo okete ntiere tugo mar nyambura goyieyo paka goyieyo ngeni paka ni luonge ni pusi nyalo luonge ni nyambura kata paka en gi nyinge mang'eny goyieyo kata kamano Sharon ka wang'iyo Gaset mar Daily Nation kod Standard thuon wach magimiyo peka chal kawuono kalure ni magi weche manyotimore nyoro nwaneno ka akuku mar tenda riwruok mar Azimio la Umoja no bagoromo margi mokwongo odiochieng' manyoro akaromo makama e bende kata kani wacho ni en mar kelo odgi kumoro achiel en mana bende mar yango jalno mabiro bedo jalup Raila mane momiyo kwa ng'iyo The Standard kae sani koro gimanyo yore makare maginyalo luwo mar yiero jal mabiro bedo jalup Raila to mar Daily Nation kae gindike mamit kendo aparo ni mar Daily Nation ema nyalo ywayo jopiny ahinya mai wacho ni dichi makauno dhi usore onya usore ahinya nikech ji nyalo penjore ni paka gi oyieyo to koro larango we anyiewe oboke no mar mondo mi adhi asoma ne ni en tugo mane makind paka goyo kinde mang'eny wang'eyo ga ni paka koneno yieyo to gilaore ahinya makata kine odi kacha to in gi paka makoro paka ka ma paka en ng'aka to yieyo en ng'aka paka okada wacho kaka mana kaka Joyce lere ngeni an pane Daily Nation odiche makawuono nyalo bedo ni usore nikech kaneno kata mana moko kuom nyinge mabende gipedho kanyo gin moko kuom jotelo mabende liekre ni nyalo bedo jalupo gai mar UDA e kinde mabende olaro komba tend piny Kenya wenge mabende neno kanyo bende gin wenge mabende jopiny osebedo kawacho minyalo mana lero Nyakoromoga John moko kuom wenge man king'iyo kanyo nitiere jatend NAK Kenya mano Muthee Muthee Karua nitiere wakini mantiere body riwruok mar Azimio Women Caucus apane na Azimio Women Caucus mabende sani koro wacho ni Muthee Karua ema oromo bedo jalup Raila kaluore ni osebedo e telo kuom kinde malach kendo entiere koda mbi e gwengego mag masawa mar piny Kenya aka wang'iyo picha machielo kanyo nitiere Kalonzo Musyoka to korka kore mana kane wanene weche manyien manyoro nano ka Kalonzo wacho ni osebedo ka osiro Raila kuom kinde malach to kinde gote ene mosebedo koringo kaka jalup Raila nang'o momiyo to sani Raila ringo to okdwa ni ene mobed jalupne maembe ngino ramo ni embro dwaro mana lemo no kokamano na no Gaset mar The Standard mabende abro nono ondiko kanyo ni Kalonzo wacho ni en kokomie lemo no to wuok e Azimio abro namna none matut Kalonzo nyalo bedo ni chendo ene mong'eyo gimodwaro kata kamano wan to kaka jofwambo waketo wang'wa kendo nyaka sani oselos aput mabiro timo popularity polling kata opinion poll mar ng'iyo ni e kind jogo te nikech wantiere nyaka gi jaod bura machon magatunu mano Peter Kenneth mabende en bende oselieke nitiere governor ma Nakuru kanyo Liki Nyanjui kachiel kod jatend migawo mar pur Peter Munya magi duto ema nyalo wacho ni nitiere kin tugo no mar paka gi oyieyo e kin gi kaluore ni mago jogo duto ma olap dhogi ndong to kana king'iyo jogi te ang'wen kuom gi wuok e masawa mar piny Kenya mana Kalonzo kende maneno ka wuok Eastern koro ji depenj ni kata mana gwenge mag hoho mar Okak gwenge mag Western masawa gwenge mag mane kende momwe Nyanza Luo Nyanza nitiere kanye wanwana mana ka warito mar mondo mi wane jal mabende ibiro yier ka benda put makamano bende gisani eri koro nitiere mar mondo mi oyier jalup mabende biro bedo marugai mar ODM bathe kanyo bende oduche makawuono wang'eni welo itime county ma Nairobi mana moko kuom kombe mabende ibro tim bathe kanyo ineno ka koro timu Wanyonyi jal mabende lap dhoge ne ndong ne komb governor e county ma Nairobi kotiyo gi otiko mar ODM nenore ni oduche manyoro ka samoro kweth mar Azimio ni no bede romo na gichopo ogirimiti nikech kanyo waneno koro ndik ni it's a done deal Wanyonyi to deputize Igadhi
in city contest. Igadhe ni no biro mana nyoro kaka koro wacho no dwaro laro komb governor ma Nairobi yotiko mar Jubilee. Atokoro binge ni sani mana kaka wase wacho ka wachako. Romo ma kuku mar tenda Azimio la Umoja no bedo godo nyoro nen mar kelo odgi kanyakla. Nikech Igadhe nitiere Azimio kacha to Wanyonyi bende nitiere Azimio kacha chalni ne gibedo piny ba gibedo koda winjruok makare koro giwacho ni Igadhe ema okaut komno to Wanyonyi to bed jalopne winjruok makamana neno kaber ahinya akaluore ni okonyal kelo tungni mang'eny e kweth mar Azimio la Umoja nikech ang'eyo ni e county ma Nairobi kae bende UDA nyalo chungo jal margi to kaponi yiengni kata tungni nitiere Azimio to gichungo kata ji ariyo ginyalo koso yudo kom makamano kaluore ni ing'e kaka weche mag ombulu timo ginyalo pogo ombulu ma ok ber gino momiyo ka giketo winjruok makare UDA bende oketo winjruok margi makare to koro wanyalo neno ka UDA kata ODM kata Azimio ema biro kawo komno to kiyiero mana kumanya kora muga juango o Gaset mar The Daily Nation ema bende aneno kolombo wangu kiny makawuono abro mana chako none mana kaka nyadendi Joyce nosewacho kanyo mana kaparo ni doche makawuono ka weche mag nominations kata mana welo mag duond buche dhi nyime kabende doche makawuono odiochieng' no Ramogi. Kaunti ma Nairobi ODM bende nosechiwo kata mana memo na gisechiwo oboke ne ute mag fwambo kabende giwacho ni gidhi mana timo welo odiochieng' makawuono kaunti ma Nairobi giteme kar chung od bura malang'ata Makibra gi Westlands. Koro modong' ta geno ni gibro chiwo tiko manyalode adonge. Nyalo bedo kamano kata e komno mar MCA bende nitiere mana wards moko magibiro time welo makamago. Nyalo bedo ni county ma Nairobi nitiere kod wards 85 mantiere county ma Nairobi kae kaachiel kod constituencies 17 to wayudo ni kin constituencies 17 go kata kar chung od bura 17 adek kende gitime welo nyalo bedo ni moko go gisechiwo tiko manyalodi to podi gilinga ng'eyo ni ka ayiero kayo machiegni to biro ng'eyo jogo mabende gisemiyo tiko makamano words mag bende yudore moko bende giweyo thenge ponono gisechiwo tiko manyalodia wabong'eyo odiochieng' makawuono wabiro ng'eyo kata odiochieng' makawuono koro kodonjo kata na itoboke ma iye Joyce kwang'iyo itoboke mar ariyo nitiere wach mabende nomora nitie pichni mag jopuonje adek kanyo mabende geno yudo mich koro waneno kanyo Miss Leonida Chepkorir Soi neno kanyo Peter Tabichi mabende noyudo mich makamane kinde mosekalo gi Amos Nyameino inyalo wacho nang'o kaluwore gi mich mag jopuonje makamago mich makamae en wach maber ahinya kaluwore ni bende omiyo jopuonj mijing'o e kinde mabende gineno kata ka jowetegi yudo mich makamago mano bende koro miyo gi mijing'o mar mondo mi gin bende gimed tiyo matek gikasre kaka jopuonj mago maponono nyalo gombo mar medore e somo mar mondo mi giyud lony manyalo miyo gin bende gibed nominated kata owal gi ne awards kata mich ma ibiro chiwgo gin bende gibeda bede kidieny kaka mar joma moko nakora muge joang mich makamagi luongo ni the Commonwealth Education Awards mabende ibiro landa kata mana jala ma ibiro chiwne mich makamano juma mabiro kopogre gi mano itoboke mar adek bende en wach moro malit inyalo paro kijana kata mana rawera mong'ere kaka Kalabutieno mabende noyudo tho mare Thika Factory manero mabende niwacho ni pi maliet no wang'e ma otho koro gisani koro ng'eni familia mare notamre kendo ne gikwedo omenda ng'eni mokuongo kambi no mar Blue Nile mantiere Rolling Mills mantiere Thika nomiyo nadaro miyo familia mare omenda matin mar siling 420 mar mondo mi ochul familia kaluwore gi tho mar wuodgi kaka mano familia nokwedo kambi no chakwacho ne gidwaro chiwo $2 familia no okwedo gisani koro lawyers kata okinde bende koro wacho ni familia no nego bedni imiyo mana siling $20,000 kaluwore gi okang' makama Sharon kata obedo ni imiyo gi pesa okinyal pimo gi ngima an wach makama endi bende anene Gaset kata winjo maka denda osejuol ka winjo tho malit mane jago matin ni okale no jahigni 25 kende mano rawera mapodi tin ahinya kata obedo ni dwa migi pesa oknyal romo ngima ng'ato nyalo mi pesa to ka ng'ato ok ngima pesa makamano biro rumo ngima ema duong omiyo kata familia ni pesa mimiyo gi noto tin nyalo bedo ni loyo wacho no migi omenda maderom $20,000 omenda ni biro migi
gi to pesa rumo to ne giselalo jahera gini lit ma podi gintiere go de chuny gi cha podi biro bedo kuom kinde duto ka giparo wuod gini mano tho to pesa onge gima timo pesa en iwacho ni pesa otas to kata mna kaka pili wacho ni ngima duonga malo mwandu na kwa Ramogi juanga kale botieno bende noseiki e kaunti ma Kisumu chieng' tarik 9 mar dwe mar Ang'wen kora kene kambi no biro chiwo $20 ni koso oyo kata kamano dong bura ma kamano ang'eyo ni podi nitiere do to bende noik mana fundi ge moko kalure ni gicha no wange malit ahinya kendo marach nido mana choke kata medhiti ko nen tho malit to kach ni tho mora lit lakini akia ni en kiwango mane makato koro lit mokalo wanyalo wacho ni mane en masira manobiro masira to timore apoya ok wanyal ng'eyo onge ng'ama nyalo chano to kambi ma kamano koyie ni nyalo chulo anyola makama kata bedo ni pesa no ok nyal konyo gi kata ok nyal miyo Kalebo bed mangima kendo to pesa ma kamano nyalo konyo gi kuom kinde malach kapo nono ni nentiere kod minode kata nyithindo moko nyithinde nyalo dhi e skul maber minode nyalo neno kaka gero ngima ne yo makare mondo ngima gi odhi mbele maber samoro kata embe no konyo kata jonyuol mage koro benda makamano nyalo konyo familia kaponi ibiro chiwe kodhi nyime ito boke mar Ang'wen mar The Daily Nation en kaluwore gi weche mag siasa ka bende jatend duond bura mar UDA mano William Ruto bende chieng' kata mna chieng' wuok tich mar juma mabiro ochano romo koda moko kuom jogo eko mabende noyomba mane welo mag UDA mabende notem nikech ngene sani koro joma noyom koro gidwaro mar mondo mi gichung independent koro Ruto chieng' wuok tich mar juma mabiro ochano mar romo kodgi iwacho ni sani koro duond bura ka duond bura keto ode makare nikech kalure ni koketo ode makare duond burano mar UDA kata obedo ni jogo nolo to Ruto koyombo kata obedo jatend piny Kenya mane yiero matoka dwe mar 8 higani to ponono jogo manoyombi to koro yie ni noyombgi to giwacho ni ok wadhi chung kar kendwa kata kaka independent we wabeda UDA ka iwacho ni idhiang' lach inyalo ponne gi lemo moko kata yudo matumbo inyalo yudo nyaka tienda idhi loso renge kata choke ngini choke bende konyo del koro omiyo romo makama neno ni odhi bedo maber ahinya akalure ni odhi loso duond bura mar UDA bende yande koko losi wanyalo wacho ni podi en duond bura manyien koro nyaka omanjo kanyo mang'eny kendo ketgi kumoro achiel ohogi ong'isgi ni bedura beda kae wabiro loso weche mbele kata kamano bende parni nitiere jomoko abich mayande odhi edo ka koro kwedo welo mag UDA ka koro gilieko ni register kata register mar nyinge ma UDA ande otiyo godo ken mano maler kata maradiera kane gilieko ni UDA notiyo kod register ma oting'o jogo mantiere duond bura mar Jubilee kalure ni UDA nyocho losi to jogo manie UDA nentiere Jubilee koro pok giyangore kaka jokanyo mag UDA mancha gilieko ni UDA bag kendo welo manyien kalure ni negitimo welo odiochieng' achiel e counties duto 36 to welo rumo kawuono koro akia kabiro nyalore kose oyo kose weche go sekal kamano wach makamano ni edoho wan mana warito mana neno nikech ka koro kweth ma ji abich makamano giwacho ni UDA na gionge gi register margi mayie na gitiyo gi mar IBC manego bed ni giwacho ni nok ni kare kata kamano chieng' wuok tich wan wageno yudo kata mna duoko mag romo makamano ka bende William Ruto biro romo gi joloch kanyakla gi joma noloyo mabende kaluwore gi jakom mar UDA Johnson Muthama owacho ni romo makamano biro yuayo aspirants kata mna jochung' moheo 500 bende kwa nyime weche mag siasa ito boke mar 5 e kaunti ma Mombasa bende mana en governor ma kaunti ma Nairobi Mike Mbuvi Sonko bende gisanieri koro nosechiwne otiko mar duond bura mar Wiper odhi chung godo governor e kaunti ma Mombasa wach makama e bingeni koro dhiera nono Sharon kalure ni Wiper bende sani nitiere Azimio la Umoja to Azimio la Umoja kacha wang'iyo ka ODM bende nosechiwo otiko manyalodi ane jaod bura ma Mvita mano Abdul Swamad Nasir mabende omiyo otiko mar ODM ne dhilaro komo nogo e kaunti ma Mombasa kaka governor to sani bende Wiper mar Kalonzo Musyoka omiyo Sonko otiko kata kamano bende parni IEBC yande wacho ni gin sani
ni lwetgi otwe. Josiasa mabende mibadhi mieno gi to do mamalo kata high court noseyie ni kata bedo ni mibadhi mieni to poko maki kata poko twe podi nyalo laro komora mora mar siasa. Omiyo Sonko Kalonzo miyo Sonko tiko makamae. Aparo ni wach makamae nyalo pogo ombulu ne jo Azimio la Umoja. Kalure ni Sonko ni kacha entiere Azimio. Abdul Swamad Nasir bende ni kacha entiere Azimio. Kaja UDA ochungo ng'ato Mombasa kacha to nyalo yombo nikech Sonko gi Abdul Swamad Nasir dipogo ombulu mag Azimio. Nikichatno ji adek mabende nigi oteku e kaunti ma Mombasa mana kaka iwacho jaod bura ma Mvita Abdul Swamad Nasir, ntiere senator machon ma Mombasa Hassan Omar mabende koro chung, bende koro Sonko bende chopo kacha. Ng'eni kinde ma osekalo bende kata mana kawacho kata mana juma mokalo nantiere wach mabende wachore ni Sonko nok nego ni chiwone kata mna otiko makamano kaluore ni gi weche mag mibadhi mabende pod miene to kata mna kaka iwacho bakamano IBC no sologo mabende gin koro giwacho ni kaluore gi bura mabende nong'ad gin koro gichunga chunga jok mana mibadhi mieno ochunga chunga odhi mbele gi tich kata kamano naparo ni korka korasharo naparo no ken wach maber Sonko nen governor e county ma Nairobi Nairobi kae ma weche mag mibadhi no miene kendo ni wacho no kota county maber Mothiche Mombasa koro odhi nyalo kose podi odhi mana luwo ndara machacha kendo Mombasa kucha koloyo tibiro thiche oko kigene Kenya ka Joyce kata mna kinyo chino kada kuna luongo nyinga jotelo mabende mibadhi osemieno mibadhi kosemieni mabende podi timo ne nonro wacho ni kapok doho ong'ado ni ne ikwalo kata ne mibadhi omieni iwacho ni ler kapam e kinde mosekalo bende waseneno jotende migepe mopogore moselaro nyaka kom ma oyudo kom mabende jopiny emoyiero mabende gitia ma Kenya weche siasa bete weche siasa te kila ng'ato dwa mana kare mar mondo mi odhi maber kodhi nyimi to boke mar ochele en gima bende noselose manire thuondo wach mabende no mipek e Gaset mar Daily Nation kaluore gi romo mabende no bago duchieng manyoro gi kweth mar Azimio jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta e mabende ne jakoma mar romo makamano koro giwacho ni gibiro yiero ne ogai mar ODM Raila Odinga jal mabende biro bedo jalupne e kinde modhi nyime gi campaigns to kinde magigi te timore duol mata weche magiere pacho ka IEBC bende ngiso jogo ma olap dhogi ndong ne koma jatend piny Kenya ni gintiere kod thuolo mar tarik nyaka tarik 28 dwe mar 4 higani mar mondo mi giyier jolupgi wach no osekelo koko be osekelo ywaruok mathoth ahinya nikech kata ka wang'iyo report mabende jafwambo marwa Chris Owino nyotimo n'odiochieng manyoro wach makamae kelo tungni kalore ni thuolo makamano tin tarik 28 dongen juma manyien mana juma manyien kich kawuono en tarik 22 ato parni ODM koka onyoro nyochugo aput makamano mar ji 7 mabiro bedo piny gitimo opinion polls ging'ini ng'a moromo bedo jalup Raila kata kamano an korka kora paro ni gibiro ng'iyo nyaka jalno mantiere kod mbi nikech ok inyal kawo ng'at ma pono nok bikelo kwano mbulu mang'eny kuma opinion polls ni dhitiye kuma opinion polls no dhitiye mar mondo mi ong'i ng'wech kacha nitiere kod Martha Karua owuok masawa mar piny Kenya Peter Munya wantiere kod Peter Kenneth wantiere kod Liki Nyanjui kachiel koda Kalonzo Musyoka jogi te ibiro ketgi piny to koro ing'iyo ni koro e kind jogi ng'ama nigi mbi to ng'ama nigi teko mar telo ne piny Kenya yo makare kaka jalupne bende aparo ni gino mabende ginyalo ng'iyo yo makare kaluore ni kwatiyo kata kod ranyisi e telo e kind Uhuru Kenyatta kod Ruto ne waneno ka gigwenyore paro masani koro Ruto e jatend kweth mapingo piny owacho sani koro nyaka giyier jalno mabiro winjore kod Raila makare kendo giti ponono ko yiere to giti kuom thuolo mar higni 5 kata higni 10 maonge gwandruok mora mora anapani gima Azimio biro temo ng'iyo kata mna jal mabende biro bedo jalupo gai mar ODM en ng'at man gi mbi mana kaka iwacho nikech ng'eni kweth mar Kenya Kwanza bende pangore kocha koro kinde osechopo ng'eni wele mabende ji narito ng'aidhi miyo tiko wele e odiochieng makawuone deadline odiochieng makawuone odiochieng mogik koro warito neno yiero medo kayo dweche matin ne 4 kende to gana mapacho ka edhi e yiero maduonga mabire ngene osemana chopa to bende parni Kenya Kwanza kachiel kod Azimio la Umoja One Kenya Coalition giduto gigido masawa mar piny Kenya giduto gidwa temo ni jalup Raila kata jalup Ruto wuoge masawa mar piny Kenya mondo jo masawa
oyiergi wanyalo wacho ni oyiergi 100% kapo ni giyiero Ruto kata Raila giduto gidwa ni masawa mar piny Kenya oyier kech masawa mar piny Kenya nitiere kod kwano mbulu mathoth ahinya counties be gin go mathoth kwadhi nyime ito boke mar 8 bende gisanieri koro migawo mochung' ne weche mag omenda gi dho ngere mong'ere kaka treasury bende aneno ka koro gichiwo omenda iwacho ni giboost subsidy mano mar cooking gas kata mana gas motedo go deot koro akia ni omenda maneno ka gichiwo ka mar siling milion 471 biro konyo Joyce gisana ng'eni wan nyithindo manyiri wanyidende ni ot kata wachap ni nyaka wang'e nengo mar tedo kata mana nengo mar gas mar tedo aneno kanyo 13 kg cylinder nowuok e omenda mano ito boke mar 8 nowuok e nengo mar siling 2,250 sani cylinder mar kilograms 13 iuse nengo mar siling 3,400 en nengo idho nengo mar ngima idho pile ka pile onyo piny maru pile kawuoni chiwo yudo ka nengo mar gimoro oseidho kasa ni nengo mar gas nyalo idho machopo 3,400 to piny akia kuma piny Kenya chome to kata mana mar 6 kg kata mana 6 kg cylinder bende aneno kanyo ko nowuok e nengo mar siling 900 sani en 1,600 o double akeni makoro en times 2 en wach matek malich miwuoro koka mana nengo mar chak Joyce sani ng'eni chak kuma nyiewe duka kuma dake kacha chak nengo nen siling 65 akeni mar wucho padi chak kidhi nyiewo chak mar en 500 ml donge 70 kokidwa tidhi tedo rungi kin gi sukari tedo rungi timadho timedo isudo godo diochieng kata kamanya kwara moga juang mano na Daily Nation bende parno dichima kawuono ken chieng tich abich Daily Nation bende nigi oboke maiye nyithindo loro nyithindo ni dala nyonyo nyathi Gaset osom my network mar mondo ng'e gik matimore e Gaset makawuono kopogore gi mano wae wadhi e Gaset mar The Standard kama bende thund wach mar The Standard en kaluwore gi road map mar Azimio manyo jalupo gai mar ODM mane mabendo mi pek kanyo kopogre gi Daily Nation mabende noketo moko kuom jotelo mabende igeno ni biro bedo jalup ogai mar ODM anno ka Standard to koro opedho no mana picha kaluwore gi romo mabende notime e kar romo mar KCC mantiere Bure Nairobi anno picha kanyo mag moko kuom jodito mabende nitiere romo nitiere jotelo mopogore kanyano Gideon Moi Rafael Tuju Martha Karua Charity Ngilu Sabina Shege Musalia Mudavadi Jatend Piny Kenya Junet Mohamed Raila Odinga Ochila Yako Ali Hassan Joho gi moko kanyariyo mabende nitiere bathe kanyo mano iwacho ni Naomi Shaban gi Abdullahi no mago jotelo mabende nyiewo romo odiochieng' manyoro kakoro gitema keto odgi kumoro achiel ging'ing jal mabiro romo bedo jalup Raila ka bende nyoro ne gisetiekore gi Igathe gi Tim Wanyonyi Igathe gi Tim Wanyonyi bende koro bedo piny gi bedo kod winjruok akia ni koro Tim Wanyonyi dhi timo nang'o Sharon ang'eyo ni sebedo kiwuotho e boma ma Nairobi kae billboards ma Tim Wanyonyi nyocho seketo kolandore kaka jachung kata mana billboard e county ma Nairobi ka chieng' moro nani Kibera ka timo opogore nantiere campaign kanyo matamre gi nono geche mitiyo mana Tim Wanyonyi tiyo go de campaigns to branding mabende notiyogo tan mana kamano ing'ene chama tok mar ng'ato chama pango ji koro sepange koro nyaka embo pangre ukipangwa pangika kata kamano donge pod en mana machiegni gi governor bedo jalup governor bende ok rach koro mano olemo makamano kwa yiergi ema koro kadawa wachi sani gini bende kom governor ma Nairobi bende ywayo jodito mopogore bende nantiere moro miluongo ni Ngatia en ochung' gi Jubilee kora kendo kete kanya nikech Bure Nairobi kate maka ni wuothe to ineno billboards kumora mora en bende kene no sepange gi chama nyakang pange nikech koro ponono gidwa yie ni koro Nairobi kae gichung ng'ata achiel mar mondo mi giyud Nairobi kom governor e county ma Nairobi Mombasa kocha ema podi gintiere kod ywarruok nikech Kalonzo be koro ramo ni Sonko nyaka chung kon to ambe warito neno samoro kata mana jok madhi chung gin giwegi kata mana independent gi dhongere bende ng'eni otimonewa kodonjo e ito boke mar adek en kaluwore gi tho mar nyadendi Damaris Mutua achiel kuom jong'wech ma pacho kaendi mabende tho mare bende gisanieri koro kelo lit mokalo koro Damaris ni noyude ode kotho
to Damaris ni bende kaluwore gi wuongi ng'eny nyoro dobiro oko e lela wuongi kanyo iluongo ni Sebastian Mutua wacho ni nong'ene nyare nokendi to nyare chuore nitiere e piny Qatar nitiere weche mabende osewachore ni Damaris ni nonege gi osiepne mawuok e piny Ethiopia mabende aneno ko ndik nyinge kanyo Eskanda Haile Mariam. Koro en tudruok mabende pod ji okia. Kaluwore gi nonro mabende notim kaluwore gi tho mare, notim gi osiptal mar Moi Teaching Referral Hospital mantiere e county ma Eldoret, Uasin Gishu. Koro wachore ni no kaluwore gi tho mare, nonro mar tho mare liekore ni node. To kendo mana kaka isewacho ni node kod nyalo bedo ni node kod jalno mabende ne gintiere godo e osiep. Ma en wach malit ahinya nikech koro osetho ok wanyal ng'eyo ler mar adiera. Ponono ne gintiere kod gwandruok matin e kindgi. Ok wanyal ng'eyo mane momiyo kata twak maro mokwongo odiochieng' ma kawuono wadwa bedo kod twak mabende Cleophas biro kelonwa mano motudore kod lwenje mag kit chwech. Waseneno e kinde mokalo chien ka ji tho jomoko inego kod joheragi to wakia gino mahie makelo gik machalo kamae. En okang' mane ma ng'ato chopo makoro eneno ni we akawa ngima ng'ane ni koro odhi adhiya kamano. Kata kamano ang'e ni nonro pod itimo matut kendo ibiro yangi kako oseyangi ni nodeye e kinde mane nodeye gwengego mag Ethiopia. Kata kamano wang'eyo ni ponono ibiro med chiw ler mathoth. En wach malis Joyce nikech kata mana kaneno wuongi kanyo osewuok gi kwargi mano wuon chuore bende osewuok oko kanyo. Gin giwacho ni ne gikia ni nitiere tudruok. Ing'eni sani koro en wach makoch malich nikech bende wachore ni Damaris ni nowuok e piny moro ma bende nodhi timo limba kendo nodhi ng'wech bang'e nokadho e piny Qatar ma oneno chuore kanyo. Kata mana wach makamano bende omako dho chuore nono. Koro en wach malit to lwenje mag dhoudi kata mana kind osiepni mawuoyi kata mana nyako ok nek bed ni chopo ka kotamore to tamore. Kendo ji onego bed ni ng'eyo ni gin kata ranyisi mage iluongo gi dho ngere ni danger signs. Gin ranyisi mage ma ponono kineno ka intiere kod osiep kata intiere e Kenya ma kineno tineno ni kuma ochopene to ng'ama dak godo ni kata ng'ama ntiere godo osiep ni nyalo kawo ngimana to onego bed ni ji neno gigi chon. Mineno ni kochopo kang' ma kamano to ber kiwuok nikech ngima duong' molewo gimoro amora. Mane mana neno godo kata mana Osinachi mano jawer pako wende mag pako Nyasaye ma piny Nigeria ma bende naneno ka bende en bende nonege liekre nonege gi chuore. Kok mano kodonjo antie wach moro ma bende nomora kata mana kapok wadhi nyime ito boke mar adek ka bathe kanyo nitiere jatich moro ma bende natie dwe mar NYS mana yudo osara mar 26,000 e dwe. Koro wachre ni koro nolalo mwandu mare moheo siling milion 450. Wach makamadi wachango Joyce. No yudo sara mar 26,000. 26,000 ni ema nokungo nyiewo godo property kata mwandu maderom kamae kose ang'o motimore kwan ma kamae kata kigoyo Sharon aka ng'ano kata nen ng'ato mantiere kod familia omenda mabende no yudo ni bende nyalo romo mar mondo mi oyud mwandu ma kamago seno sitiyo ka NYS kum thuolo maromo na wachre ni ng'eni nantiere kata mna mibadhi mabende noluoro duol mar NYS man NYS scandal kama bende nilieko ni omenda moheo bilion 9 nolal. Koro jal mong'ere kaka Evans Wafula Kundu bende koro liekre ni nen supervisor machon nen in charge of mechanical and transport department duol mar NYS. Nikech ka wagoyo kata kwano ni Sharon shillings 26,000 ponono dak e boma ma Nairobi ka kigolo oko omenda mar ot igolo oko kata transport kata wawach ni nentiere kod nyamburko pesa mar keto maute nyamburko kacha ken gi nyithindo pesa mar chiemo pesa ma kama nyalo romo yudo mwandu maderom milion 45 ka endi nitiere mibadhi kenda paro ni ponono 450 mano milion 450 ponono en achiel kuom jogo mane oyuto e mibadhi mar NYS kata kamano no yake kata kamano wamoro ni bad sirikal lach jomo yako mwandu mag sirikal kamayo onego be ni kawo ne gi okang' machalo kama imayo gi mwandu go kendo iduoko ne jopiny. Mano doho temo mana tije wan koro wan mana ka mar landonu kaka waselandonu kamano akia kuma na yudo pesa go samoro nyalo kata mana wacho ni nentiere gi ohende di moko ma bende notimo wan wakia.
Koka mano ito boke mara ang'wen en kaluwore gi romo mag jopuonje mabende notimre kaunti ma Mombasa. Mano romo mar 45 mag jotend jopuonj skunde mag sekondar. Bende koro jakom margi mong'ere kaka Indimuli Kahi bende gisani koro nobiro gi some of the guidelines ramna gik ma bende gidwaro mar mondo mi jopuonje timnegi. Achiel kuom gima bende koro giwacho ni sani kata mana ka nyithindo ing'eni kochopo chieng' tarik 3 dwe mar 5 joform 1 klas 9 riwore gi skunde mag sekondar. Koro Indimuli Kahini koro wacho ni mar mondo mi jopuonje medo sara kopogre gi mano bende dwaro ni skunde mabiro bedo gi nyithindo mathoth obed gi deputies 2 Joyce Oduor diwachang. Wach mar deputy ni taparo ni nyalo konyo nikech principal nitiere kod ting' mang'eny e skul. Mana king'iyo kaka Indimuli no wacho kae ni ponono ni tije mag principal en tich matek ahinya gi sani. Ka indweyo mana wang'i kamae to inyalo bedo ni sedhi ka skul owang' principal ibiro se gimoro moro kotimore e skul kacha to principal ibiro se ponono ka janyuol nitiere kod shida mar chulo fee okwayo ga mana dir principal to kala ming'ena neno ni nitiere skunde moko ma bende nitiere gi deputy principals 2 koro ni muli wacho ni nyithindo kata mana mabiro heo 3,000 e skul koriw kwan gi koro nego bed ni imedo deputies moko kata mana 2 koro gibiro bedo deputies 4 e skunde. Skunde mane gi deputies 2 chaki medare kwan gi biro bedo mang'eny kata kamano tich mar principal gi deputy tek ahinya e skul. Mane momiyo gidwaro jogo makonyo gi mar mondo mi gita weche mag somo e yo makare e skunde mapacho kae. Par ni wach ni mar 100% transition kowuok e skunde mag primary ka gidhi e secondary bende miyo kwan jopuonjre manitiere skunde ng'eny ahinya. Omiyo sirikal onego kaw okang' ni jopuonjre ka ng'eny e skul onego bed ni ratio mar jopuonje kaachiel kod jopuonjre bedo maromre mar mondo mi class kik bed kod nyithindo mang'eny ahinya to japuonje na chielo. Onego bed ni class ka class bedo gi jopuonjre matin nikech iyudo ni e class nitiere jopuonjre moko maponono iwacho ga gi dhongere ni gin fast learners moko to slow learners maponono dwaro ni japuonj obed achiel kachiel kuom gi to ka class nigi nyithindo mang'eny japuonj ok nyal bedo gi time mar ng'iyo kaka progress mar nyathi ka nyathi. Omiyo seche ma bendi ket 100% transition to nego bed ni ndiko nyaka jopuonje moke tich mar mondo mi ni chenro mar somo e pacho kae odhi mbele yo makare kendo lai manyien mar somo mar CBC bende okete time yo makare. Kiwacho wach CBC bathe kanyo bende neno ni skunde mag sekondar bende nego bed ni kamano mago junior secondaries iwacho ni nego bed ni gichako courses makamago mag CBC kapoko chopo higa mar 2023 mano dwe mokwongo. Joyce gimomora piny kaendi bende ng'eni seche ma bende welo dhi nyime nitiere moko kuom josiasa ma bende dar nwaneno Sonko bende osedar ka wuok Nairobi odhi manyo ombulu e kaunti ma Mombasa. Nitiere jaod bura ma Dagoretti North mano Simba Arati bende koro wuok bura Nairobi odhi e kaunti ma Kisii. ODM bende nosechiwo ne otiko koro dhi rango kata mana odhi sero ombulu e kaunti ma Kisii kaka gabana. Wach makamano aneno ka ponono oseneno ni okalo kom mar od bura ok odwa bedo jaod bura kendo odhi oteme gavana. Nyalo bedo ni owuok e gwengego mag Kisii ponono oseng'iyo mbi mare e ground kacha oneno ni sani aromo mar bedo gavana wamba dhi atem hapa. Kwanza nyime ito boke mara uchel gabiere the standard gini mana weche mabende nuase wachen kaluore gi kweth mar Azimio jogo mabende gibiro yiero mar mondo mi obed jalupo gai mar ODM. Ito boke mara birio bende en kaluore gi duond bura mar Wiper mabende nochiwo otiko ne Mike Mbuvi Sonko. Kwa dhin ito boke mara boro kinyewo boke mar the standard ibiro somo sigana mar Polycarp Igathe achiel kuom jago mabende koro osewuok oko mar laro komb gabana e kaunti ma Nairobi kotiyo gi otiko mar Jubilee. Na sababu kanyengeni Polycarp Igathe ni notiyo ne manosenindo ja ohala marauma Chris Kirubi. Kisa mosigana ka nyibiro mana winjo kaka nochako tiyo ne Chris Kirubi mano e higni mabang'e kembe mabende Chris Kirubi na nitiere godo. Mabende wacho ne thuolo mar higni 2 noseidhe nyaka kom bedo managing director. Koro mano sigana bende ibiro winjo kanye ng'eni Polycarp Igathe ni mano bedo jalup governor e county jalup governor no en jalup Sonko. To notiyo atia kuom thuolo mar dweche 4 kende. Tok mano to gweta odhi e tijege mamoko. Sani koro duoge pap mar siasa. Ponono e kinde mane en jalup governor mano Mike Sonko
mano manen governor ma Nairobi Mike Sonko no neno ni kaka ani gadhe po no kom ni mar jalup governor ok berna e gimo miyo no wuok sani koro duogo koro laro kom maduong' no to kala na polika pigadhe ni en ng'ata achiel maton wawach ni is very lucky gi dongere nikech polika pigadhe ni bende mane duwe ni na nitiere lemo mabende nomiye e achiel kuom kembe malogo mafuta e pachuka. Koro akene no thicho oko kodwa koso nang'o embe osetiyo nyaka bengi mopogore opogore koro iwacho ni is one lucky man. Nikech kata kane ang'iyo gik moko e mbui nyoro Sharon nitiere iluongo gi dongere ni meme moko kanyo ni ng'ato chalo mawuoyo kod gadhe ting'isi gadhe ni sani ngima tek to ng'i kobuok ni gima tek nade en gimoro amora ma osebedo koyudo gik moko e yo mayot wanyalo wacho ni e yo mayot kata en gi hawi maber nyalo bedo ni en gi hawi nyalo wacho ni samoro somo to kata nitie jok mosomo to bende samoro onge hawi makamano koro en osetiye lemo mopogore opogore sani koro Nyasaye orie bade ogwedho igadhe en ma inyalo werne ni ruoth ng'ato tiyo teleng'aleng'a koso wer chiwero Nyasaye tiyo taleng'aleng'a otiyo taleng'aleng'a menya kora muga jeng'ito boke mar 10 gi 11 bende pod gin mana weche mag siasa. Eito boke mar 11 kanyo bende ochiw sigana mar speaker mar od bura maduong' mopacho ka Justin Muturi. Nyinge kawuono wenyis jopiny nyinge Justin Muturi te. Iluonge ni Justin Bedan Njoka Muturi. Entere gi higni 65 en bende nwang'e ni nochung' mar laro komb tend piny Kenya. E kinde mosekalo bende nwaneno korore gi kweth mar Kenya Kwanza. Ing'eni speaker ni kaponi president onge e piny Kenya ka deputy kata na jalup president onge speaker makoro take over ene monego beni koro tayo piny kawuono piny to en be koro nosekawo kore e weche gi mag siasa mana kaka isewacho ni oket kae sigana mar Muturi kiwacho ni Muturi's career kata kaka osebedo kotiyo no bedo jakoma mar judges gi magistrate association mano riwruok mar judges gi magistrate no bedo nyaka chair of the Center for Multi-Party Democracy no bedo Kenya National Organizing Secretary higa mar 2008 kata kamano no wuok gi Uhuru Kenyatta mar mondo mi gilosa duond burano mar the National Alliance Party kendo no bedo jakanyo mar Parliamentary Select Committee on the Constitutional Review e higa mar 1999 nyaka higa mar 2004 mano e buo duond burano mar KANU aka bende PNU Constitution Committee chair kanyo bende nentiere during the National Constitutional Talks mane kin higa mar 2008 kod 2010 mago mana wuodhe e tije mosebedo kotimo e pacho kae. Koro chal ka gimo ketino mana CV mare mar mondo bi mane kaka ni utiyo. Mana sigana mare ito boke mar 10 bende nitiere siganda munya kanyo edhi nyewi some. Ito boke mar 12 bende en kaluwore gi siasa mag kweth mar Kenya Kwanza. Gini kweth mar Kenya Kwanza duchi manyoro nentiere gwenge mag Western mano masawa mar piny Kenya. Bende achiel kuom jodito imbo mar piny Kenya. Masawa en gwenge mag Mount Kenya. Nentiere imbo kakoro achiel kuom jodito mag Kenya Kwanza manero migosi Musalia Mudavadi. Koro ogeno yudo kwana tamalo 30 ka wuok e sirikand Ruto. Ponono ni biyiere kaka jatend piny Kenya ipacho kainde. To bende bing'eni wach makama wach ni mar laro mar yiero jalup Ruto kaachiel kod Raila waneno ka okelo gwandruok mang'eny. En kom ma bende ji geta ahinya kalure ni mano e kom ma ji nyalo laro sani. Aka wang'iyo sani Musalia Mudavadi ne obire Kenya Kwanza kae kendo wacho ni en bende entiere kod oteko e gwengego mag imbo mar Kenya kendo ng'eyo ni oparo ni koyiere kaka jalupa Ruto to nyalo miyo jo imbo mar Kenya siro Ruto 100%. Mane mumiyo kata en kobiro kacha obiro e mesa mar lalruok to nyako bi kod chike kata terms and conditions mage. Mane mumiyo owacho no dwaro atamalo 30 kapo ni Ruto ema oyombo e yiero maduong' ma higani. Weche gi mag siasa bende nitiere kae maka kod kacha ka bende ka luore kod oboke ni kata ka luore kod campaigns ma bende nyotim nyoro. Ruto bende osingo omenda madirom bilion 50 ma bende osingo ni sirikal mare biro miyo jo mine e bende e kindego ma bende wang'eyo ni mine go ohero table banking kata gibiro bedo kod nyalo mar yudo
50 kapo ni Ruto bedo jatend piny Kenya mar 5. Ngeni mago pod gin mana singo magi medok siro godo ombulu e kor gwenge mopogore opogore pachoka. Jason no ka koro walidho negi oboke ahinya. Makoro chal ka gima koro wachiegni nyiew negi gazet. Koko mano bende nyakora Ramogi juang par nuduchi makawuono en Earth Day. Odiochieng piny. Bende kinyo ito boke ma kata mna kinyo gazet ma The Standard ibiro neno kanyo. Par ni gazet ma The Standard bende nitiere gi boke ma iye. Mano The Pulse. Nyiew ne nyithindo gazet osom. Ging'e The Pulse bende weche mag dusruok. Weche mag tuke bende nitiere kanyo ma bende okwan walidh sani kaluwore gi thuolo ma bende dhi karumo. Kata kamano e oboke mar The Daily Nation. Ok wanyal tieko chieng' tich abich kapok wang'iyo weche cartoon kata machinglo. Ito boke mar 18 mar The Daily Nation nitiere cartoon moro ma bende omora kanyo kaluwore gi weche mag welo ma bende dhi nyime kor gwenge mopogore opogore pacho kaendi ma bende odiochieng' ma kawuono en odiochieng' mogik. Machinglo nitiere kanyo. Joyce Akeni bende nitugo tugo moro mar darts. Ibayo gimoro malo to waneno kaka kose niluongo nang'o darts donge. Magi luongo ni dice kose darts. Ma nitiere kanyo jal makoro wito gi kanyo. To nitiere jomo opogore ma bende king'iyo suche go gichalo suche moko ma wang'eyo. Ok wadwa luongo nyinge ji. Nitiere joma wakeini ka to jogi te an korka kora Sharon. Gin mana jogo mantiere riwruok mar Azimio la Umoja. Nikech sura mineno kanyo ma kata ng'eyo ni joneno magwa neno e wang' jowi mar gi sani. Moro bedo nyake mesa. Okwalano jowete gi ng'wech. To nitiere jago moro koni ma bathe kanyo rwako kondo ka achiel kod law mapapo. Ento koro bet ogoyo kwano temo goyo kwan ni koro atim nang'o. Nte nyaka moro nche gi tunge kanyo. En wach malich ahinya. Wach ni mar apani ma en wach mar yiero running mate. To en mar Azimio nikech neno kweth mar Azimio One Kenya Alliance Council mana romo ma bende no gibedo godo odiochieng' manyoro. Romo mokwongo ma bende na gibedo godo e karomo mar KICC. Nyakora Ramogi juang' machinglo ma kamano ide The Daily Nation. Koro in minene to inone e yo ma bende ing'eyo. Kata kineno pichni ma kamago, pichni surago wang'eyo en mana nok wanyalo wachoge. Joyce wachni mogik. An wachna mogik anyalo manyiso joneno gazet en gino ma medo ji rieko. Ging'i gazet mar Daily Nation kata mano mar The Standard. Ging'i ni en ang'o matimore e pacho kae. Gazet ma king'iyo weche ponono no kalie weche manyien. Inyiewo gazet ibedo piny isomo ing'eyo gik matimore e pacho ka. Akeni Joyce agoni erokamano kuom bedo kod gazet odiochieng' ma kawuono. Erokamano ahinya. Nyakora Ramogi juang' nwandi gi Joyce Oduor nwalidho ni wami siso mar mondo mi inyiew gazet odiochieng' ma kawuono. Gazet nen mar The Standard gi Daily Nation. Kokamano gi kanye makelowa e giko mar nonro mar gazet. Gazet mano imori odiochieng' ma kawuono idhi nyiew. Kokamano chenro pod yelach. Chenro ma bende biro bang' ma en twak mokwongo e chenro mar rupiny ma bende idhi bag koda nyawadwa Cleophas Oluoch. Aneno ko ikre yo makoni kod kocha wendo bende osechopo e studio. Kik idhi mabor. Kete mana e Ramogi TV.